cha to ng'ano ere midwaro to samoro mana wuod wuon-gi kata wuod wuod yuore. Koro kotokore tawo malando ogolo siri kende. Otokore kende tawo malando tiende ni olwar e chandruoge chandruok e ogore kende owuon chandruok ma olware. Ne okuny dhano to owe biero. Ngero ni tiende ang'o? O ngero no. Tiende ni okunyo obwongo mariek to oweyo obwongo ma ok riek. Erokamano. Manyalo konyo obwongo mane moyiki cha ema ne nyalo konyo ji. To modong' ni to ok riek. Tiende ni ng'ama ohuwo ema nodong' oko. Koro nomiyo owacho ni nokunyo dhano to owe biero. Koro tiende ni ng'ama ohuwo ema odong' oko. Koro mane okunyo cha ema koro ne chalo ng'ama riek. Nokuny dhano to owe biero. Okuny dhano to owe biero matiende ni ng'ama nitie oko modong' ni ok en ng'at moro motegno oyom yom en aena tie to yom yom. Eh. Ok nokuny dhano to owe biero. Akia ni duoko na anya duoko nang'o. Duoko na anyalo yiero ng'ato achiel mondo okonya duoko duoko. Tema tema ne. Nokuny dhano to onyuol owe biero. Tiende niya, ichalo ng'ama onyuol to anono. Inyalo mako ich to gima nitie e cha ok nyal golo dhano obed ma nyathi matin mok nyuol kamano. Nokuny dhano to owe biero nyiso niya en ng'at moro ma no biero cha ka nonego bed dhano to en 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 ng'at ma pache ok ti. Koro miyo nokuny dhano to owe biero biero cha ne ber ber dhano ni onge gima nyalo timo. Nokuny dhano to owe biero tiende niya nyathi inyuolo nyathi kisenyuolo nyathi to nyathi thagi koro iwacho ni kata na nyathi nonego bed biero to nyathi otimo nade otho. Oyik dhano to we biero tiende ni en ng'ama ok nyal gimoro amora ma en ong'eng' ang'eng'a kanyo ma kat piny romre ne ma kata iwuoyone to kata ikone gimoro to ok odew. Ok en kata dhano, en gimoro nono ma ok ong'e. Ok en gima owinjore obedi. Yes. Kamano. Oyik dhano to we biero. Mano nyiso ni dhano monyuol ni en dhano ma onge paro, oyom yom, gima onyalo konyo godo ji onge. Dhano ong'ama dhingi dhingi. Ong'ama dhingi dhingi tiende ni paro ni nyathi manonyuol cha emoyiki moweni e biero. Ong'ama dhingi dhingi, ong'ama nono. Ne midhiambo ne giyogo piny okego lala. Okionjo kogalo yawuoyi nene donjo ka piny ne midhiambo ne giyogo piny okego lala. Achien otieno uro chieng' neno penjo bwana Solo ni tero onge suke gi jeri. Oimore nyakwara Mwajwang'. E chenro mar wan wan kawuono nyakwara Mwajwang' wadwa kelo ni mbaka matin. Mbaka mwadwa kelo ni en wadwa wuoyo ewi ngeche mag dholuo. Ngeche joluo ne tiyo godo mar lero tie weche moko. Kendo en gima mane miyo wach ndhadhu. Iwacho ni weche mane iwacho kata mbaka mane igoyo kitiyo gi ngeche ne bedo mbaka man gi ndhadhu kendo mbaka mamit ma ng'ato nyalo gombo winjo aming'a kendo ng'ato nyalo gombo winjo kuom kinde malach. Mae emomiyo wadwa ni wakel ngeche dholuo kata ngeche mag dholuo mane joluo ne tiyo godo. Kaka pile makelonu chenro mar 111 en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu wadga chieng'. Wantiere e dala mar Nyakach Koguta Thurdi Buoro e kaunti ma Kisumu ema wakelonie mbaka niendi. Wan kaendi gi wuon dala ma ani en owuon obiro lero ni nyinge, ok en wendo, an e wendo ne dalane kaendi. Inyalo miyo jopiny nyingi. Erokamano Kwasi. An nyinga Edward Ochola Gwako, mong'ere Edward the King. Aja Nyakach Koguta ma Thudi Buoro. Ma kama antie ni an ei dalana e Thudi Buoro kama iluongo ni Central Koguta sub location e Thudi Buoro location. Erokamano. Bas mana kaka uwinjo ma Ochola the King, mano e nying mong'ego, kendo inyalo luongo ni Edward Ochola. To ka be to di medo the King e bathe kanyo matin. Nikech mano e kaka koro nyingno be bedo gi ndhadhu. Mana kaka ngeche mwadwa wachogi nigi ndhadhu e mbaka mar jaluo. Pasa wan ka gi ngeche, kit ngeche mopogore opogore ma samoro koti godo to inyalo yudo kaka rowere masani samoro ok ong'e tie ngeche gi endi. Ok ging'e ni ngeche gi ohulo ang'o to ngeche gi puonjo ang'o. Kata dholuo moko nitie mane itiyo godo ma samoro inyalo yudo ka rowere masani gi ok ong'e ni dholuo gi tie gi ang'o to kata ang'o ma ginyalo puonjo. En kamano. Wan ka gi dholuo ni ng'ato samoro ka wuoyo ni andi An bende weye onyuol nyote wane. E, kata ni en bende, en bende weye onyuol nyote wane. E, ka ji nie bura wuoyo ka en bura bura miwuoyo ji ng'eny to jakom nyalo ng'ato nyalo siko ting'o bade to en ok sieme en ok ting'o bade en ok sieme to ng'ato biro wacho niya we en be onyuol nyoti wawinj ane wach modwa wacho mano e tiende Mano e tiende. nikech samoro ose obuone gi chuny ing'e ni ng'ama samoro ok orwakore maber moro be pache ok ber ji jabuone gi chuny moro obuone gi chuny emomiyo ng'ato wacho ni we en be onyuol nyote wawinj anena wach motimo nade mowacho Bas nyote modwa nyuolo ni en wach modwa wacho. En wach modwa wacho. E, to idwa ng'e ni to nyote konyuole to en wach modwa wacho ni nyalo konyo koso ok nyal konyo. Kamano, mosiko ting'o bade ni, we uru nyuol nyote, winj ane gima en godo en be odwa wacho. Mano e tiende. Mano e tiende. Kamano. Iwinjo wachni ni e piny Luo mana kaka pinje mamoko, jomochaji nitie. Ma kata kubedo kama endi kaka koro wago mbaka gi Dodo Ochola the King ni endi, tiyudo ka nitie jomoko ma kata kugo mbaka to en chunyi ocha achaji. Ni ting' bandi ni awa, miya thuolo awuo, onge. Miya thuolo awuo, onge. Kaeto ng'ato chiwo ng'at mar adek wacho ni yawa. To rabala ni okembe ni uweye onyuole nyote wane. Tiende niya, ok umiye rabala no bende thuolo, owach pache no wawinje ka pache no bende onyalo nyuolo paro maber manyalo konyo budho mwan godo kaendi kata mbaka mwago kaendi kata twak ma wan godo kaendi niendi. Mano e tie ni tie wach ma dholuo moro niya, en bende weye uru onyuol nyote wane, mano e tie ngero niendi. Erokamano. Haya, wach mar ariyo en nokwanyo nokwanyo od nyakwadha. Okwanyo od nyakwadha. O ng'ato bedo gi hawi, onyalo dongo kodongo a matin to ok en gi yuto maber kata ok odak maber. To po nono onyalo kata nyuomo nyako mane kar mwandu. Tipo ka nyako mwandu adala gi nyako mokele mobedo godo. Kodonjo oyudo kama ber miseno okonyo nyakwadha oyudo kama koro ohere modak adaka maber. Onyalo nwang'o tich kuom ng'ato tiyudo ka ng'ato odhi odak maber kabisa. Aseneno ng'at matiyo ne ng'ato ma e dala, ng'at motiyo e dala ni odak kode maber monyombone mochako odhi mogero ne ang'owa mogero ne min gi ot ma en be ogero ne ot. Eh mano okwanyo nyakwadha. Nikech en gik mane ok onyal timo nade en owuon ne ok onyal timo. Eh ne en mana ng'ama tiyo ne ng'ato e dala joma tiyo e dala gi ji ochayo gi gi chunygi. To ng'at mane otiyo ne cha kare ng'at maber. Eh momiyo ng'at cha onyombone omiye dhok modhi onyuomo. To ng'at cha ogero ne min gi ot to en be odhi ogero ne ot. Okwanyo nyakwadha. Okwanyo nyakwadha. Eh, gik Ang'o mane- joluo ang'o joluo ne okwanyo ma diero mana od nyakwadha ni? Nyakwadha cha donge en winyo? Nyakwadha en winyo. Eh, mane ibiro ndalo moko obiro bang' bang' dwe mar ochiko. Ti onge ti to tani tinde onge nyithindo masani tindo kiaye. To yudo ode ne tek kabisa. Yudo od nyakwadha ok inyal neno. Ok inyal yudo od nyakwadha? Eh, ok inyal neno od nyakwadha. Koro omiyo ka ni nwang'o inyalo nwang'o inyalo inyalo ng'ama onwang'o gold. Okwanyo od nyakwadha. Okwanyo od nyakwadha. Eh, eh, omiyo ng'atni bende motiyo ne dalane ni pok oyudo hawi motimo ne gik makwano ka. Koro kwanyo od nyakwadha en kwanyo hawi. En kwanyo hawi. Ehe. Hawi ma kata en owuon ne ok ogen. Eh. Nodhi matie e dala ok nong'e ni ng'ani nyalo timo ne motimo ka. Eh. Nikech kamoro kite maber, Eh. orito tije maber, omiyo ng'ano otimo ne tije ka te. Eh, mano okwanyo od nyakwadha. Okwanyo od nyakwadha. Okwanyo od nyakwadha. Ei. Kamano. Iwinjo kwanyo od nyakwadha. Nyakwadha en winyo. Nyakwadha en winyo. To kendo nyakwadha ni, nyakwadha ni en winyo mohero dhiang' ni. Eh, okwaye tie jamni, en ok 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 okwa olak mana piny okwaye tie owuoyo okwaye tie jamni. Eh, okwa mana tie jamni, Eh, jamni to mineno. gibiro- gin seasonal seasonal birds gibiro ndalo mo ndalo oro. Eh. Ka- ndalo chiri to ok inene. Ok inene. E gidhi e pinje maliet. Me yeth pinje maliet. Koro ibiro nene ma kowuotho e tie yiw dhiang' Tie ka. yiw dhiang' ka. Eh, mowuothe. Eh, kamano. To nwang'o ode ok iyudo. Nwang'o nwang'o ode ok inyal yudo. Eh. Iwinjo gima joluo notiyo gi ngero ni endi, ng'ane okwanyo od nyakwadha. Tiende ni okwanyo hawi. Nikech ang'o? Od nyakwadha ok inyal yudo. Nyakwadha en winyo, kineno un joma nodhi e kwath chon. Tiende momiyo iluonge ni nyakwadha. En owuotho e yor kwath cha, ochalo ng'ama kwayo. Nikech en osembo mana dhok, kendo owuotho mana ng'e dhok kaendi. Ibiro nene mating' tie ng'e nyiroye ka, kata ng'e jamni ka ema ibiro nene. Koro nochake ni nyakwadha, winyono. To yudo ode tek, gi tek mapok ne kone. Koro kiyudo ode, tikwanyo hawi. Koro joluo nowacho ni, ng'ano chalo ng'ama nokwanyo od nyakwadha, tiende ni ng'ano chalo ng'ama nokwanyo hawi. Maendi tie dholuo niendi kata tuo tie ngero niendi. Ng'atno endo mokwanyo hawi ma en owuon nok ong'e ni noyude e kit ngimane. To po ka hawi moro osikone asika koro gigege dhi mana maber, kare dhi mana maber, joge dongore mana maber, mwandu donjone adonje, gima chalo kamano. Iwacho ni, eh, ya ng'ani nokwanyo od nyakwadha. Tiende ni ng'ani nokwanyo ang'owa? Nokwanyo hawi. Emomiyo joluo ne tiyo gi dholuo no endo. Kamano. Wan gi wach moro ka. Oh, nokuny dhano to we biero. Nokuny dhano to odhiero. O en ng'ato mimiye kimiye wach mondo watimo to ok otim maber. Gimoro amora momiye to ok tim maber. Koro ka iyi wang' kode, imiye kata gima yot to ok otim. Koro chuny jok kode to ka en makunyo mana okuny mana dhano to biere mana ogolo oko nikech biere mok nyal timo gimoro. Biere mok nyal timo gimoro. Nikech kata imiye gima yot to en kimiye gimoro to gire kethore aketha. Gino ok olos. Kata gima ber mineno ni yot to ok olosi. Koro omiyo ich wang' ni kata mokuny mana dhano ema ne oiki ni biero nikech ka dhako onyuol biere ni iko nyathi dong' oko. Koro en dhi pime ni kare dhano ema ne oiki to biere modong' oko nikech biero to ok nyal tiyo tich ema chal kod ng'ani. En ng'ama obedo kata kobedo dala kata obudho abudha. Ng'ama nono. Ng'ama nono gima otimo onge. Pache ok liw gima to ok inyis ji malong'o bende onge matang kony ji bende onge tich monya tiyo malong'o bende onge oromre gi nono. Oromre gi nono. Tich motiyo kata kotime to ok otime maber kaka idwaro. Koro to nokunywa biero nokunywa dhano to biero ema nodong' oko. Iwinjo nyakwar Mogajwang', biero en ofuko moro ma nyathi bede cha. Owuok gi nyathi. Ofuko ma nyathi bede e ich cha to owuok gi nyathi. Samoro iwacho ni biero ni gima onyalo konyo onge. Ng'ama nyalo konyo gimoro ka en dhano nyathi mineno idhi nyuol cha. To koro ka nyathi monyuol ni nono maromre gi nono, gima onyalo konyo onge, tich monyalo tiyo onge, gima onyalo timo maber bende onge, to neno ni to yawa. Kare, mano onyuol cha ne en ang'o? Ne en nyathi, to nyathi ndi nono anona, koso biero ema nyicha nonyuol to nyathi to kuny. Nokuny dhano to we biero, nikech biero ema ikunyo. Kosenyuol nyathi tikunyo biero. Iwinjo ka ipenji niya gi dholuo, biechi nokuny kanye? Ni mana dalawa kama nokunye bieche, ka ok idara. Mae kama nokunye biecha. Tiende ni biero en tikunye. En ofuku mating'o nyathi cha. En kowuok tikunye. To nyathi tinyuolo mondo owuothi odongi obed dhano. Koro kinono ma kata biero oloyi tineno ni to kare dhano ema nokunyi kaendi kar biero cha. Kar mondo ni ne kuny biero to dhano ema okuny to biero ema owe mondo odongi. Ma ndi ne en ngero ma joluo ne tiyo godo kigone joma nono, onge tich monyalo tiyo, onge paro maliw ma en godo, gimonyalo konyo onge, oromre gi nono. Mano ema nitiyogo samoro mondo oyom yom, oromre gi nono, ema ne iwacho niya, in tichal mana gima nokuny dhano to we biero. Aya, wan gi machielo ka. Otokore e tawo malando kende owuon. Otokore e tawo malando kende en owuon. Erokamano. Onyalo bedo ng'ato ma onge oganda ka, ka gimoro owuok ni abiro timo ma. Kata ka ng'ato otho to inyalo wacho ni abiro kawo nyathini abiro puonjo. Gikone ok opuonjo nyathini. Kata josiasa tiyo kode kabisa. Ka sama liel obiro ma pod mirima nitie, to wacho ni abiro timo gini. Adhi timo gini. Koro kogini to gikone ok otimo nade. Koro kata kipenje, notokore e tawo malando kende, nowacho ni gicha odhi timo, to otame timo. Koro otokore e tawo malando nikech gicha nowacho ni odhi time, ma ji ne ogeno ni obiro dhi time adiera. Nikech kata king'iye, tineno ka en gi nyalo, onyalo time. To ok otame timo, ok otimo. Koro notokore e tawo malando kende owuon. Kata koro iwuoyo kode iyanye. Sama koro iwuoyo kode iyanye, iwacho ne weche maricho richo. Omiyo iwacho ni to notokore e tawo malando kende, nikech en ema nowacho e nyim ji nadhi timo gini. Ang'o ma joluo ne otiyo mag tawo malando? Dag ni tawo marateng'. Tawo malando, Koso nikech onenore. Onenore. No gibeyo kabisa, joma tindo masani okiagi, ne mowang'e mokede maber kabisa. Koro tawo malando nenore. Ne Oywa wang'. Ne wendo welo mogen. Nitie kata suoro malando, ne welo mogen ema nitoko negi. Kidhi wuoth, kotokni cha chiemo malando to in or mogen. Kamano. Koro wacho tokore tawo malando kende. Nowacho nodhi timo, tame timo. Koro ji owang', koro ibolo ne weche. Koro ka en bo kecho ni kodok, ni tokni tawo malando kendi. Kik ni in yiedhori ni nyathini adhi kawa timo, adhi puonjo. Tokruok e tawo malando en yiedhruok kendi iwuon. Ituch oko e pap ni adhi timo gima chalo kama. Oh, wuod omera no an madhi puonjo, samoro liel otimore, to koro ing'e ni liel ka be ji wuorore. Jaluo en ng'ama ohero wuora. Oh, an madhi puonjo nyathini kama na kama, kare idwaro mana mondo mi ji opaki. Kare gima idhi timo to onge. Kachopo chieng' ma koro onego bed ni ipuonjo nyathini, puonjo nyathini otami, to nyathini e sikul otami. Iwacho ni, oh, an odong' nitokori e tawo malando kendi iwuon. Tiende ni in mane iwuok, inyiedhori kendi iwuok e pap, niya, nidhi timo gimoro, to gino koro otami timo. Iwinjo gima omiyo Ochora the King wacho? Owacho ni tawo malando ne en tawo mane itokone mana jomoko ma ogen ema nitoko nigi, nikech ne en tawo majaber molosore maber, kendo ne en gima kata kichieme, tichal ng'ama chieme e dis mar lowo masani ni. Dis mag lowo masani gi ema chalo gima ichieme. Kata dis ichieme dis mar san mar lowo masani ni endi. Mano e tawo malando machon cha. Koro ne itedo ne, iketo, itoko ne mana jomoko mogen. Koro kitokori tawo malandi kendi, tiende niya, iwuok oko e pap kendi, kitweri kendi iwuon. Wachni iwuon ema tweyi, nikech isingo gik mok inyal timo. Isingo gik motami timo. Mano e tokruok e tawo malando kendi iwuon. Apani mano e dholuo no. En kamano. O wan gi moro ka. Eh, iseyo ka nyimi to ka ng'eyi biro. Iseyo ka nyimi to ka ng'eyi biro. Eh. Eh, ise ng'ato ni ok tim gini kata ise gimoro to kare ise to en gima marach ma in be ok inyal timo. Ka kiny chopo mari koro ok otami timo. Ni iseyo ni ng'ane ok otimo gini, ng'ane ok otimo gini marach, ng'ane gino otamo timo. To in be ka koro obiro somo sani to chako otami timo. Koro dholuo ni ise ka nyimi to ka ng'eyi biro. Inyalo se ng'ato kabisa kata ni ode rach, kata ni bet nade. To in be ka koro gikinye, in be koro koro ito koro chwer chwer marach. Chwer ma pok ineno nyaka nene. Eh, koro ise ka nyimi ka ng'eyi biro. Eh, mano tiende mane joluo tiyo godo. Ni be se ka nyimi to ka ng'eyi biro. Ikia gima kiny. Eh, inyalo se ng'ato ahinya tisek saidi to ikia gima kiny. Ka gik no kiny to koro chopo mari. Mari koro otami timo koro. Koro ise ka nyimi to ka ng'eyi biro. Iwinjo tie dholuo no endo, iseyo ka nyimi to ka ng'eyi biro. Tiende niya, we bedo ng'ama jaseya. Masik seyo, seyo mana gik moko, seyo mana gik moko. Inya seyo gimoro ka sani, eh? To ka ng'eyi koka biro, ma koka biro bang' mano, koka lich ne chuth. Samoro ma madhi biro no dhi tami, dhi tami. Koro maendi ne en ngero mane isiemo go jomoko. Gin jomoko nitie ma gin giseyo mana gik moko, giseyo mana gik moko. Iseyo, eri iseyo, iseyo ka nyimi to ng'e ka ng'eyi koka biro. Miseyo ni nyalo bedo ni madhi biro, dhi biro malich malo kata mana ma. Miseyo ni endi, samoro madhi biro nya bedo kata malich malo maendi. Bas jakoro mga juang' mana kaka iwinjo nendo, o waduogo mana bang' dakika manok. Waduogo mana bang' dakika manok kende, wamodho mana pi, waduogo mana bang' dakika manok kama waweye no endo, ema waduoge sani. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Mwah! Jood Sardani owe ka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera biro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka un upuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum, to ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno? En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Bas waduogo nyakwar Ramogi, mana kaka ne wang'iso ni wadhi duogo cha, koro ema waduogo ni endi. O, nitie ngero moro kaendi bende o, wuod Koguta e piny ka inind diere inind tung'. Ng'ato wacho. Erokamano, Piny ka Welo nind diere to inind tung'. Eh, kinindo chon ne ji nindo e par. Eh. Kinindo diere e kind ji tinindo kama liet. Ma in diere in ok iwinj koyo. To ng'ama nindo tung' to winjo koyo. Koro ng'ato nindo diere ka konindo tung' ka chopo kama chieng' moro koro en onind tung'. Ka koro onindo tung' to koyo koyo chame. Ochal gi ng'ama ne nowacho wach moro mane yalo mane ng'ato neno berne. Kare ber ber mane ng'ato cha neno cha cha chako lokore rach kuome. Sama ne oneno ber cha ne onindo diere. Ka koro oneno rach to onindo tung'. Koro nind tung' inind diere. Eh, mano e tiende. Eh, ni neno ber ndalo moko kata kidak kamoro ineno ber kabisa. Kane wiyi owil ni ok chiemo ni ne marach. Ka chiemo ripo tipo ka koro ka in e marach moloyo. Koro mano koro inindo tung'. Inindo tung'. Nind diere inind tung'. Kinindo tung' koyo chami. Kinindo diere piny lietni. Imor inindo in piny lietni mok chami nikech ji oketi diere. Matiende chieng' moro ne ber, chiemo be ne Ne rach. rach. Ehe, mano tie ngero ni. Eh, mano tie ngero. Sama ne rach, inind diere inind tung'. Ber ne ber, ne rach. Mano e tiend ngero no. Iwinjo kwar Mojwang' joluo chon ne nindo mana e par. To kochon ahinya ne ginindo mana e piende, kato koro gibiro ginindo e par. Koro ka e kinde kata kinde mana ginindo e par ni. O chieng' moro happy ber, in inindo diere. Eh? Jo jo jomamoko monindo e bathi kon gi koni giendi oketi oketoni liet koro chieng' no piny ber kodi. To chieng' moro Ipo ka jomoko nokwongo nindo e par ni joma ne olawo nindo apani ing'e gini. Ng'ama nokwongo mondo olawo nindo cha. En ema omako kama oninde. To ong'e ni kanyo ok ibi gole, kiwe to ngume magore. Kanyo ok igole. Kanyo kigole to ngume magore. Koro chieng'no hapi rach, inindo tung'. Ng'acha nosebiro mako diere, in koro inindo tung'. Chieng'no koyo biro chami cham Kisumo. Ibuonjo kata to kech samoro be ongede mane itiyogo chon gi ongede mag kalara gi. Ma samoro ka ng'ato ywak kama, to weyi ka in jatucha. Idono, ing'e jadiere kata ng'ano ywak koni to pod oume auma. Kata ng'ano ywak koni to en pod oumore auma nikech en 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 e die en e diere. Niumro gi onget achiel, unindo ji adek to onget en achiel. Ng'ato onindo tung', ng'ato onindo tung' koni to inindo diere. Chieng'no piny ber kodi ng'ama nonindo diere niendi nikech koyo ok bi chami. To kinyne inindo tung', in ma koro koyo biro chami, tiende niya, e bwo piny ka, onge chiemo ne anea ber ni in ber ochakore achaka kodi chakre nyaka gikone. Chieng' moro be iwinjie rach, chieng' moro be ineye ber. Ema miyo joluo nowacho niya, inind diere, inind tung' e bwo piny ka. Chieng' moro inind diere, chieng' moro inind tung'. Ber gi rach biro ni e bwo piny kaendi. Kapok ochopo, pok ochopo ni achopa, to nyaka chieng' moro in be ineye rach. Kisiko ineno ber, we bedo ng'ama thitho lak ahinya ni mor ahinya nikech ineno ber. Chieng' moro, ibo yudo ka koro otek kodi ma kata laki mine thithono ok ne thith lak kendo. Koro tek ateka. To kineno marach, kik ibed gi luoro, chieng' moro nineye maber ma in bende ithith lak kaka jomoko thithe. Mano e thieth gero ni endi. En kamano. Haya. Wan gi moro kaendi. Moro nitie ka ochuo pier atago. Ochuo pier atago. Ni imiyo ng'ato gimoro. Kata ni iole gowi. To koro opiri. To opiri ma ok owe ywe. Ochuo pier tago ma koro kama onwang'o ni gira cha. Kama jo dholuo ne wacho niya ni jagop dhako. Ma kama onwang'i wuon ng'ani gira cha nang'o? Nang'o? Koro mokodi gira cha nang'o? Iluongo ni jagop dhako. Jagop dhako. Siko piri sa te. Koro ng'ama piri ni ochuo pier atago e wachni ma konena ni to odwaro gire. Konena ni odwaro gire. Sasa moro moko kata romo ni ji odwaro gire. Koro ochuo pier atago, osiko pira gire cha. Kata ne chon ni ji nyalo kata mana chiaye. Kata kane ing'e chuo nyare, ne onge im, to imiye im onego ne chuo nyare. Koro ni singo ne gimoro, to tami chulo. Koro siko koyucho penje penja. Yuko siko koro chuo pier atago, ok owe ywe. Sama thino biro odwaro gire. Mano chuo pier Ochuo pier atago. Atago. Opiri piri ma ok owe ywe. Dholuo moro be ochako winjo ka nyakwar moya jagop dhako. Ne dhako kimako gope, to opiri ma kata e chiro kama ji ng'enye. To opiri ma kata mana bath ndara koro romo kodi, to wuon ng'ane gine ma gira macha ne in go cha ok imiya jo kama. Iwinjo? Jagop dhako e chal gi ma. Ochuo pier atago. Tiende niya, ng'ama ochuo pier tago, tiende en ng'ama oketo obandhi bandh ma kaka itim onge. Oketi ma kamibedie onge. Iwacho ochuo pier tago ni. Tiende obandhi ma kamibedie onge, kamichuoye wiyi bende onge. Kobandhi abandha. Mano e tie ochuo pier atago. Tiende ni oketa mana ma kama soye wiya onge, kama akete siandana bende onge, en bendho ma kaka tim onge. Mano e tie ochuo pier atago. Wadhi nyime kaendi. Dhako nyuolo chuore. Dhako nyuolo chuore. Dhako nyuolo chuore. Dhako nyuolo chuore nyiso ni dhako ne chuore nonyuome to dak kode to wuode moro wuok maber. Wuode ni ng'iewo ne gik mabeyo. Wuode ni nyalo miyo odak e ot maber. Ng'iewo ne lewni mabeyo. Timo ne gik mabeyo kabisa ma koro odak maber mane chuore ok timne. Koro ok nonyuolo ta ji matindo wacho ni konyuolo chuore to weni bedo chuore. Ok en chuore e yo machielo. En otimo ne gik ma chuori ne ok otimo chon ne ok otimo. Onyalo gero ni ot ma chuori ne ok ogeroni. Ong'iewo ni nanga ma nengo tek ma chuore ne ok ong'iewo. Oketi e ngima maber ma koro iwuotho mana gi bag e bathi ma chuore ne ok otimo ne ok otimoni. Koro wacho ni dhako onyuolo ang'owa? Dhako onyuolo chuore. Chuore koro timo ne gik maber, koro odak maber moloyo chuore. Ka chuore nosetho, iyudo ni odak maber bang' thoni, odak maber moloyo kaka nodak ka en gi chuore. Dhako onyuolo chuore. Dhako onyuolo chuore. Odak maber malo Kaka nodak kinde ma odak gi chuore. Chuore cha. Odak gi kwe, nyathino omiyo odak koro maber, odak maber kabisa. Ma kata en be koro opuoyo, koro en mama ma ka ji be koro oluoro. Odak maber, kata kodhi e dier orwakore maber, to wane chuore nitiere, to gik mabeyo gi ne onge. Ne onge. Koro nyathine timo ne dhako onyuolo chuore. Mano e tie wachno. Basi winjo dhako onyuolo chuore tiende niya, dhako nyalo nyuolo nyathi. To nyathi monyuolo niendi, timo ne gik mabeyo ahinya. Timo ne, kelo ne weche mag dongruok, lewni ing'iewo ne, ogero ne ot maber, chiemo maber. Timo ne gik ma chuore ne ok otimone. Chuore ma wuon nyathini ne ok otimone gigi. Koro nyathine ni matimone, owacho ni, oh, dhako nonyuolo chuore. Tiende ni gik monego chuore timne, ema nyathine ni timone. Rit monego chuore ritego, ema nyathine ni ritego. Ngima maber monego bed ni chuore miye, ema nyathini miye. Ot maber monego chuore gerne, ema nyathini ogerone. Lewni mabeyo monego chuore miye, ema nyathini omiye. Kit chiemo maber monego bed ni ochamo mane onego bed ni chuore miye ema nyathino miye. Koro iwacho ni dhako onyuolo chuore, tiende ni dhako onyuolo nyathi makonyo min gi mana machal gi kaka en owuon chuore, kaka chuore dine tim ang'owa, dine konye. Mano e tie dhako onyuolo chuore. Oh, wan kaendi gi idwoko nyaroya e min mare. Idwoko nyaroya e min mare. Ng'ato omiyi gimoro to ok ikawo. Ikoni, oh, gini wawe kiny abi aom, wenago uru kanyo. Kiny kibiro inwang'o kotiyo kode koro. Omiyi godo. Moro idhi nindo ariyo ka ok iduogo iome. Ka en wach mochako yudo ni oh, ng'ane ochako biro kawe kata en mochako tiyo kode kendo. Idwoko nyaroya e min. Nosemiyi godo. In moro pek tineno ni gini gima pek ni awe kiny aduog aom. Kiny itiyo godo. Ori koni niya, ng'ane obiro ka, ng'ane okawe. Nyathi ma kama migo ka obiro ka okawe odhi kode. Koro bende idwoko nyaroya e min. Nikech nosemiyigo, in ema ne iweye. In mane iweye. Idwoko nyaroya e min. Idhi kamoro ng'ato ng'iso sumi. Ni gima timore. Amiyi oduma gorogoro ang'wen. Dhi godo nyathiwa. Odhi okonyi. Kata inyise ni ooyo, aneno ka opek, gino ta ok tang' ating' sani. Ibet kopek matin. Ok iwawa kiny akawe kiny. E kiny nabi ka gi ndiga. Kata orucha nabi aome. Biro orucha nabi aome gi ndiga. Kibiro neno ka jogo norege, orego cham. Ng'ato ochako biro kendo ka ni nyathi ma ng'ani nyobiro ka lwete nono, nokawo odhi kode. Odhi kode. Koro ya nono. Dwoko nyaroya e min mare. Iwinjo dwoko nyaroya e min mare. Tiende niya, ng'ato osumi cham, gorogoro adi? 4 kata 6 kata 10. To ineno ka yo ma tang' iting' godo chamni tami. Inyise ni ooyo nyathiwa, isum to isuma maber, to ok ane ka nitie yo ma tang' ating'e godo. Wawe aweya gini dalani ka, in to emi imiyago adier to wawe aweya dalani go ka, kiny nakoro nabi adhi aom ndiga, kiny nabi gi ndiga mondo ating'e go. Kibiro tiyudo ka ng'ani orego cha cha cham cha te, koro koserege koro gichame ni oo welo moko bo obiro ka ni warege, koro wan koro wachiemo koro ah ringi ka dodo kidwoko nyaroya min mare. Idwoko nyaroya min mare tiende ni iweyo cham kuma nomiyiego cha nyaroya. Dong nyaroya min osenyuolo. Nyaroya en nyathi dhiang'. Nyathi dhiang' niluongo ni nyaroya. Dong min osenyuole ogole e iye. Ichako ibukori kendo ikawe idwoke kendo ei min. Matiende ang'o? Cham manomiyi cha nomiyi mondo idhigo. Tichako ibukori kendo iweye ka dhiang', dhiang' manomiyi cham cha. Kata dhiang' mogolo nyaroya cha, iwe cham cha kuome kendo. Kato ang' odhi okaw cham. Donge idwoko nyaroya min mare. Kata ng'ato miyi kony moro. Ni yawa, an gima neno, wuod omera nchi wacho ni idwa gedo, to aneno ni mondo amiyi yien moko ka ing'adi. Bas kiseng'ado yien go to inyiso ni ah, gineno, kiny, kiny nabi ka gi punda. Kiny nabi ka gi punda, to nating' yien, nasomb yien gi, naywa yien gi nadhigo. Kachopo kiny mibiro cha, to oh, omera kendo otimore marach, otimore marach amera. Ineno Omolo ma bende, wuod Omolo ma bende owadwa maluwa cha. Ot nogore kuome, yamo mineno obiro godhiambo cha. Ot ogore kuome piny, koro kaka ta atimo aneno ka onge, owe namiye, yien go be emogedo go, cho be ogedo cha. Emogedo go cha. Koro kaka dwatimo go, aweya moko chieng' ne bed ma losre, yiende ka gimoko chieng' ne ikre namiyi. Nyiso ni oh, ma kancha dwoko ma nyaroya min mare. Koro dwoko nyaroya min mare en dwoko kony manomiyi cha. Iweye lwet ng'ama nomiyi konyno, kato bang' kiseye lwet ng'ama nomiyi konyno, ng'ani ochako odhi okonyogo ng'ama chielo. Kata ng'ano ochamo achama konyno. Konyno ochamo. Gima tang' itime wach ni koro o, koro onge. Koro isiyo mana wang'i ni o, donge iwuoro kidwoko nyaroya min mare, koro sani endi gino dok, odhi. Gino odhi. Aya, wan gi kaendi, wuotho kod jakol kudho. Iwuotho gi jakol kudho. Ok iwuoth kendi, joluo nogo ngero, noriembo jawuoth achiel. Jawuoth achiel kidhi ka jaduong'ni, samoro ok itim maber kuno, mano kata ochigi oyanyi, to ok itim ang'owa. Kiduogo tipuoyo norwaka to kare ok otim nade, ok odhi kuno. Koro jakol kudho en ng'ama iwuotho godo ma ka wach biro makoni to nyalo konyi. Kudho ne chuo ji, ji ne wuotho gi tiendgi nono. Kudho ok dikol kendi, ng'ato ema koloni. Nopime gi mano. Koro iiko tiendi, to ng'ato koloni, kata imiye tiendi kama, to ng'ato koloni. Koro awuotho gi jakol kudho. Awuotho gi ng'ama kata komiyi gimoro to nyalo ting'o. Nyalo ting'o ni gino. Koro mano e jakol kudho mane wawuotho go. Koro awuotho gi jakol kudho. Kata kane orwakwa, to orwakwa maber. Ka nitie gima iting'o, Ka ioro to ni ok iting' gino kiwuok e pacho, en moting'o. Tiende ni jakol kudho chal chal jating' ndaye. Jating' jating' ndaye. Eh, mano jakol kudho. Eh, ajuoga ne ok wuoth maonge jating' ndaye. Ajuoga macho- ajuoke machon ninego negi chiaye, Eh. ring'o ok en moting'o, Eh. ng'ato en ema ting'o. Eh. Yath bende samoro ing'wedogi. En jawo timo ni dhi ng'wed yathni, dhi ng'wed yathni. Eh. Ema dhi ng'wedo yath, ka en yath Eh, ema ooro. Ema ooro. Mm. Kamano, mano e jakol kudho. Mano jakol kudho. Jakol kudho. Eh, da aneno e piny Siaya. Aneno kata mana jothumbegi. Jothumbegi ok ng'ato ok ting' nyatitine. En jago igo nyatiti ok oting' nitie ng'ama ting'one. Iyo. Eh, koro ka pina ne an mano jating' ndaye mara. Eh. Mana mana kaka ne Eh, en. mano e jakol kudho. Mano jakol kudho. Eh, iwuotho gi jakol kudho. Bas iwinjo nyakwar Mwajwang', iwuotho gi jakol kudho tiende niya, iwuotho gi jating' ndaye mari. Tiende ni jakol kudho kaka chon ne ji wuotho gi tiegi, to kendo ji wuotho gi tiegi nono. Kudho ne thoro chuo ji. Koto kudho bende ok inyal kolo kendi iwuon. Nyaka ne kolni ng'ama chielo. Koro ng'ama ne iwuothogo kolo ne kudho ni endi e jakol kudho. Tiende ni en jating' ndaye, tiende ni iwuotho gi ng'ama konyi. Koro joluo nopimo jakol kudho gi jating' ndaye. Ng'ato makonyi kata kudhi e wuoth kamoro, to kata ka nudhi mana nyombo, to nyaka iwuoth gi jakol kudho. Tiende ni a, wach midhi wacho thurgi thurgi nyako kata thurgi dhako cha, ng'ani biro siro ni wachno. To kata miere moko ne nitie kuma ne ji ka dhi ka nyombo ni. Kuonde moko nitie mi ne igoye kata ji. Ikia wach, idhi kuno iwuoyo marach mobo mibolo bolo wach. To ng'ani ma ang' dhi boni wach ni ooyo iwinjo. Owadwa ni endi samoro wiye yombore mana kamano. O gima otemo wacho en ma en mana ni kaka ne odwa keto wachno ema opogore nikech okia kaka iketo wach. To adier to samoro noyenyo ahinya adier. To koro in iwuon ema ibone wach ni ooyo.